janyuola maneno wa okinyi makawuono nyalo bedo ka penjore ni to e kinde makoro adwa konyo nyathina mar mondo mi odhi e skul mano mar senior school, ang'o mowinjo ben ni ong'iyo e skul makama nikech wang'eyo ni nitiere career paths adek, mano mar STEM, social sciences kaachiel kod arts and sports. To wang'eyo ni nitiere skunde mago ma ne gin mag national masani koro ketgi e C1 kata cluster 1 ema biro bedo ka chiwo kit somo mano mar STEM, kaito mamoko C2, C3 kaachiel kod C4 biro bedo ka gichiwo STEM to giyiero achiel e kin social sciences kod arts and sport. Janyuol winjo bed ni ng'iyo ang'o mar mondo mi obed ane kod adiera ni mae skul maka tere nyathina to bed ni nyathina dwaro STEM odhi bedo kanyo makare, kodwaro sports and arts and sports odhi yudo makare, kodwaro social sciences bende odhi yudo makare. Equipments mage kata kit ikruok mage mowinjo bed ni janyuol ng'iyo adira gini en gima koko kuongo onge ng'ama ong'eyo kaka owinjo bed maber betinin wabedo johawi nikech wan gi jachiw paro kawuono. Eri kapod an kuomi. Ero kamano Joyce, penjo maber to mana adwa mana ni mondo achak mana kami we ni mfumo mar CBE ni onyien ne ji duto nyaka na sirikal. Wan kaka jochiw paro akina Apollo gi William kae gini nyien ne ji te. But gima ajawacho ni kochopo kar somo mar nyathi to en gimoro ma ajawacho ni ok wanyal timo gima ijoluong ni gambling, ok wanyal gamble gi kata wabatisha gi life mar nyathi. En gima janyuol onego bed ni ng'iyo matut kabisa. Momiyo an kuma bete ni gima nyalo advice kata manyalo propose ne jo Uganda maneno wakawuono wang' jowi ka. Anyalo wacho ni kapok itero nyathini e sikul nyaka itim gimiluongo ni consultation gi nyathi gimodwaro mokwongo. Number 2, management mar school bende gin gi enough capacity manyalo handle the needs mag nyathini. And then as janyuol kitimo this communication and collaboration maber gi janyuol gi sikul, management mar sikul kaachiel kod nyathi, aparo ni you'll be able